Obago ng'anyo kendo orocho chenro mag wuoth ka ging'ur ewi wach mar chunogi e kunyo mula ma Sikla ka giwacho ni kama mulano en lowo mar piny owacho. Jodakgo wacho ni gichwero luya kendo yuto mar ngimagi ogedo mana e kunyo mula eka familia gi yud chiemo. Kokalo kuom jakom mar jokuny mula John Mosabi, olero ni kunyo mar mula kanyo ne ochakore higni machon to onge sirikal mane osegolo ng'ur ni ikunyo e puoth piny owacho. Gikwayo bad migawo marango chenro mag kunyo mula kod modhi mondo odonjre e wachno mapiyo. Mapato yenye watoto wetu wanapata hapa maini wasiende kuipa. Wakikataa kufanya hapa maini, watakuwa wanakata watu mjana na usiku, wanatembea wanatoa mama pesa wa mama mboga. Sasa sisi tunaomba bwana DC ahame kutoka hapa, tuachie nafasi sisi hapa Kuria ndio tunanyanyasika. Sasa tunataka tujue hata tupe kazi gani yenye tutalishia watoto au tutalipa nini nyumba. Jamani, kama mimi nina watoto 14, watoto 5 sekondari, watoto wengine wako primary. Hiyo maini ndio inanilipia nyumba, ndio inanilipia kila kitu na watoto wanasoma. Hatuna cash crop, tobacco tulikuwa tunalima hakuna, hatuna kitu chochote kinachotusaidia. Sasa watu wetu wanajisaidia kwa mambo ya kuchimba hii, kuchimba dhahabu. Mimi namuuliza swali kwamba Nyatike wanafanya kwa shamba ya serikali. Ukienda Masaru wanafanya kwa shamba ya serikali. Ukienda Gorogodi wanafanya kwa shamba ya serikali. Mbona DC sisi hatuonane na tupo msituni? On 9th we went round giving them notices to get out of the mining pits so that when we embark on the arrest and prosecution, nobody will be found at the mining sites. So we are embarking on this process, and we have called all the stakeholders to support this process of evicting all those who are doing mining, because at the end of the day, if the buildings collapse as a result of the mining, all the investment that has been done at the stadium itakuwa ni bure.